Mbaka kendo wabiro kologi matut. En okinyi ba bende mudho mandiwa pod okwako paw fwambo kaluwore koda nindo apoya nono mar jakom makelo kanyakla riwruog jofwambo gi keyo Festus Ong'udi John Amimo ma wuod Awasi manyotho apoya nono odiochieng' manyoro. Kaka chenro ma kaka wanene pod wamedo kwayo kendo lamo ni Jehova Nyasaye oyie one kaka nyalo konyo familia mare kendo chung' kodgi e kinde ma koro ikruok nitiere mar biro kowe kare mogik mar yweyo. Warwaki ni machiegni kamoro amora ma entie chenro mari ma kaka waneno okinyi ma kawuono koda otieno ma kajuma. Akawo thuolo mar rwako jowetewa e studio ka okinyi ma kawuono achako kod gavana Mongi Portfolio. Gavana oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya VOJ. Oyawore Ruoth omiwa okinyi mondo wabed mangima. Kendo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono ni oyawore uru duto. Mana gi kama iteneno Victor en okinyi ma paw fwambo. Anyalo wacho ni koro okinyi mar ariyo ma wachiewie gi kuyo makende ma okwako sekta mar fwambo to bende okwako osiepewa duto te kaluwore gi wit manyo wawito godo jakom marwa Festus Amimo mancha nwadendo ni wuod Awasi boda. En gima nyo okawa gi kuyo ahinya kanyo wachiewo nyoro gokinyi to wayudo ni wawito jakom. Aparo ni siganda Festus kata thone biro e sama nyo opoyo dhano mathoth nikech inyalo paro mana tich adek mokalo ka waweyo romo ma samoro wabedo godo ji achiel achiel ema nyicha ne otayowa e romo manyicha ne wan godo tich adek ma hie cha manyicha ne wan godo gi jatend migawo mar omenda John Mbadi achiel kuom magawo ma Nairobi ka e ka jatelo noluongo bura moro bang' ka nosebedo gi buchwa cha to notayo kendo nwago mbaka kendo anyalo paro ni an kanyo ma waromie mogik ma nyalo bedo ndalo koro apar ka wago mbaka bang' ka jatend migawo Mbadi osewuok kacha kendo inyalo paro kaka notayo budho ne yo makare. Koro anyalo wacho ni sekta mar fwambo wawito ng'ama lich kendo jopiny owito duol malich ahinya. Inyalo paro ni Ong'udi osebedo duol mapek kendo e weche mag lendo gi kuom thuolo ma rariya ahinya kendo en achiel kuom jogo ma ling'any mare gi okang' marabora manyo oketo ne en duol ma dhano nyo owinjo kuom higni mathoth kane ochako KBC kocha ma kendo koro ochako duogo lokore Mayienga. To bende kiweyo Festus ne en ng'at ma jambola, ne en ng'at ma muol kendo ne en jalendo mariek. King'iyo gima nomiyo wakete kaka jakom mar welfare mar jofwambo en lony mare e weche mag telo kendo en jal manyocha ne ok rokni kata matin. Emomiyo atimo mos ne family mare, atimo mos ne wede kod osiepe kendo watimo mos bende ne jofwambo. King'iyo kata mana grubwa mar jofwambo kanyo en kuyo kendo pod en buok ma omakowa waduto to e kaka chenro mag Nyasaye bedo. Omiyo ne jofwambo duto kinyi ma kawuono watimonu mos makende ni wawito jakom Festus. Ne en osiepa kendo Festus ne en osiepe ji te ma king'iyo kata mana mbui tineno ka koro ng'ato ka ng'ato golo picha manyocha ne gigoyo nyisi ni en ng'at manyo chiegni gi jotelo, nochiegni gi jopiny manyocha ne olendo kendo winjo duondgi to bende nochiegni gi jofwambo nikech anyalo paro ni mae e kinde mokwongo ma wabedie kaka jofwambo ma ne wanyalo go mbaka nikech kinde cha jogo mane nie station ne jogo mane ni kuondegi ji ne ok rom to king'iyo telo makare manyo otelie e kom e put ma duol ma intiere kode kaachiel koda senior J Bonyo ka e to kod nyawadwa Luka Wich ne en kit telo ma ineno ka jofwambo te nyonie bang'u kendo nyonie bang' Festus Amimo. Koro adwaro goyo mos ahinya bende ne osiepna J Bonyo ma bende ang'e ni owito osiepne kabisa manyo gitiyo godo machiegni in Luka Wich to gi sekta mar fwambo te. En lal ma kumichako godo onge. Bende samoro kizungu wacho ni you can be lost of words. Wach miwach nyalo tami. Ywago Festus Amimo pod otamowa to wageno ni Nyasaye biro konyowa, Nyasaye biro tayowa ne ji duto te man koda kuyo. En simbe machakre nyoro en ana simu maywak ni to ang'o motimo Amimo, ang'o motimo Amimo. Mano e kaka piny en Victor. Nyo bedo wach ma